Ma sirikal paro. Erokamano. Seche mowuoye sani ni koro ing'e ni gitwerore e wach mar usuru mar gedo mar gero udi. Seche mowuoye sani ni e od bura, mano e gima dhi mbele sani. Po nono nokalo, odhi bedo gi mbi aina mane? Ang'o madhi timore? Nikech nitiere joma wacho ni ober to borach. Un kaka jonon weche mag usuru uneno nang'o? En gima ber kose en gima rach? Ing'e ni economics nitie gik miluongo ga ne ni basic needs, gik ma dhano ka ng'ato dwaro ni mondo obed go: chiemo, ot, lewni. To ing'e ni kata ka gin adek kamago, to nyaka be rank gi ene mane ma mani malo molo mano. Ot, kuom gik moko adek gi, ot owinjo bed namba 3, chiemo nyaka obed namba 1. Koro chiemo ni ok owinjo iket obed malo. Koro wach mar ot ni, wach mar ot ni, king'iye adieri, fine, ne gichake gi 3 3, koro gidhi 1.5 1.5, to adieri makende ni mae en additional cost ne investors, ne jomondiko ji tich, kaka jomondikou. Koro nitie gima inyiso ni employer dhi golo 1.5 ne employee, be igole 1.5. Employee nya wacho ni nigi hope ni chieng' moro inyalo yudo ot, to possibility kaka in waneno kwano kata obet otek matin. Koro employer ni imedo cost mar 1.5. Just a month or so, about 4 months ago, nche gimedo NSSF employee. Ing'e ni employee to nigi direct benefit kaka NSSF mari ikano ni employer be gimedo ne 60 atamalo 6. Sani inyiso jomondiko ati jomondiko ne ochako med negi atamalo 1.5, 1.5. Koro nyiso ni cost, staff cost ne employer dhi malo gi 1.5%. Koro kodhi kamano, gima dhi timore, which ma en apparent ma biro timore, ni nitie jondiko ma dhi riembo ji tich, nikech koro cost dhi medore malo ahinya ma ok gibi nyalo. Aya, mar ariyo, nitiere joma timo production, ka gineno ka koro dhi medore ahinya, gibiro loro kembe, gibiro dhi e pinje moko ma production bet yot. Ineno nitie kembe kaka Yana gin Yana nondiko ji mang'eny Mombasa Road ka, mang'eny kabisa. Kane giyudo ni cost of production ni malo, ne gi move gidhi South Africa, nikech ing'e ni komedore ga achiel ewi 1.5% ne local investor kae, ng'ama golo gik moko oko ma compete gi the same producers gi, eti ing'e ni ma ok oin ka. Koro ineno ka the employers to ineno ka gigo koko ahinya, gin dhi hinyogi kata obed ni en achiel 1.5%. Te ne gin sirikal nigi policy ma gisebedo go over the years, iluongo ni Home Ownership Savings Plan, HOSP, ma giwacho ni kichulo to gimiyi relief mar 4,000 dwe ka dwe, mar encourage ji mondo timre nade, mondo oger udi, mondo ong'iew ute, oger ute. Mano is a good thing. To kata ma kane gineno ni ogima ber ahinya, to nowinjo kete obed gima optional, ng'ama odwaro. Yiero. Ng'ato yiero. To kar wacho ni o ni ja msara ok dwar konyo ng'ama onge Ng'ama onge. msara, ah, mano to ok Koro adier. nyiso ni koro tije madhi lal ng'eny molo tije ma gidhi loso. Nikech Mano mano be adier. gima gisinyiso ji ni kwaketo usuru mar gero udi ni, wabro loso tije makadho milion 1. To tije madhi lal ng'eny molo madhi gidhi loso. Tije ma gidhi loso gi, ing'e ni en tije mujengo mar koroga cha. To Kenya ka produce, Kenya ka golo ga scholars e all sectors of the economy, kendo joma beyo kabisa. To ing'e ni ok wanyal wacho ni ji te osomo ma tich mar dhi chwado koroga ni. Ji te ok engineers. Koro gini ing'e ni kata sirikal manokalo cha nyicha ogero ute moko, kendo gin gi National Housing Corporation, ma joma dwaro udi osebedo ga kadhi through National Housing Corporation. To koro miwacho ni koro in koro nyaka miya miya ot, the policies moket around gino kaka ichulo is not there. Employment gi, employment ma giwacho ni milion 1, bet otek. Ok odhi chopo. Ok odhi chopo, to ji mang'eny to dhi wito tich. To koro kata joma iwinjo wacho ni dhi yudo tich gi, jo informal gi, jo informal gi ok chul ushuru. Koro ok kony. Maybe kata en 500 per day, kata akia ni ibiro migi kata 1,000 per day. Ibiro yudo ka most of them ok chul ushuru nikech onge proper guideline kaka casual workers bedo taxed e Kenya ka. Ma koro kwatieko to joma winji sani, ngima dhi bedo nang'o? Matek. Mano en. Mano to en. Onge pogruok moro. No, no, ngima dhi bedo matek. Fuong'ruok, ngima dhi bedo matek. Yeah, from 1st July, gik moko dhi dhi dichiel bara moja. Gi, gi between 8 and 10% straight away. Okay. Erokamano. Erokamano jalony. Mano CPA Victor Ogutu en jalony e weche mag usuru. Mane kama otieke buch jopiny. Wabro dhi kendo mondo wawinj ane gima dhi mbele e od bura sani pani pod gidhi mbele gi goyo ombulu e wach mar usuru mar gero udi. Kik idhi mabor ahinya.